E kinde ma jopuonjre mamoko chako somo ayanga e sikunde duto ma pacho ka, jopuonjre mag junior school somo mage nyalo yware kaluwore gi ng'anyo mar jopuonj JSS ma ochakore odiechieng' ma kawuono. E ng'anyo ma obagi e counties mopogore opogore, jopuonjgo koni ok ginidogi e sikunde ma ok ondikgi e tich e yo mongirore kaluwore kod ng'eto mar doho ma dwe mokalo. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Bang' deko chako tamni mar ariyo, jopuonjre mag junior secondary pod somo mag ginyalo ng'ikore pacho ka mangima koni duol mandiko jopuonj TSC ok okawo okang' machielo mar duoko jopuonjgi e skul kaluwore gi ng'anyo margi mochakore ayanga odiechieng' ma kawuono. Koa Machakos, Nairobi, Nyamira kod counties mamoko e pacho ka, en ng'anyo ma obagi mar sundo duolno mar TSC mondo ondik jopuonj mag JSS e yo ma ongirore kaluwore gi ng'eto mane otim kod doho dwe ma okalo. Wan barua kane wayudo mokwongo, ne wayudo barua mawacho maber ni watiyo higa achiel, basto wayudo barua miluongo ni permanent and pensionable. Kane higa achiel orumo, jatend piny koro nodhi mo ochako loko kendo ni higa ariyo. Koro wakia ni gini ni timana tich loke. Ok wabidhi e klas nyaka chop chieng' machielo ma TSC to gi jatend piny no biro miyo wa barupe miluongo ni permanent and pensionable. Nikech nitiere jok moko ma bende osemi barupe go to wan to pok omiwa to gino giluwo yor kojoloni, gino migi amiya. Somo mag junior school masani ni e grade mar 8 osebedo gi midhiro ahinya to ma otenore gi somo. Koa kuom jopuonj, kuonde somo, lai mag somo e kinde mamoko, gigo ma piny owacho pok oketie lokruoge madwarore. Look at a place like Tana River, you are paying us 17,000. I am a Christian. You are telling me to teach IRE. How now? What kind of CBC is this? Walimu wa JSS wanafanya kazi ngumu sana. Maana tunafunza subject karibu 13. Ni vile saizi zimepunguzwa. Lakini tunapewa mtihani mwingi, tunafanyisha watoto mtihani na tuko wachache. Jopuonj JSS osimo jonyuol mondo bed ka ong'eyo ni nyithindgi ok yud somo e skundego kendo chak manyo yore mamoko mag neno ni giyudo somo kaka dwarore. Koro wawacho maler kendo wanyiso kata jopuonje mamoko mwang'e ni samoro maybe no dhi e skunde ni wabiro negi kendo wabiro golou wang' ni ok wasa. TSC nyaka ndikwa e yo mowinjore kaka sirikal gi court nowacho. So the message to the parents, be responsible for anything that happens there. We are not responsible and we are not accountable and we will not be accountable. Higa manyien somo mar CBC owinjo dhi e rang'iny machielo mar grade mar 9 ka nyaka sani gi matin ne dweche 7 to higa rumo. Migawo mar somo pok oyango lai makare ma winjo luwo ahinya to gi jonyuol man kod jopuonjre e grade mar 8. Judith Omondi, Ramogi TV.